pogore kowuok kuom jopiny kotiyo kod wach mar Kithure Kindiki sani osechamo muma kendo en jalup jatend piny Kenya mar adek mar piny Kenya. Thuolo ni endi koka ketho seche abro teri ir jopiny mondo ginyiswa ni to bang' neno kaka Kithure ochamo muma kod gigo ma owacho en kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Ang'o ma ginyalo wacho ewi chenro ma kamano kaka ginene kaka otimore gi singo ma Kithure Kindiki osingo no bro tiyo kata bro timo kendo timo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Machiegni abo chako kodi ngi kameri chagi nyingi mondo nyisa ni chamo mo mar Kindiki osechamo sani en jalup jatend piny Kenya mar adek pacho kaendi. Inyalo wacho ang'o to ang'o migeno neno ni Kithure otim ne jo Kenya sani makoro dwa tiyo kaka jalup jatend piny Kenya kendo kawo kar Rigathi Gachagua ma bende nyocha en jalup jatend piny Kenya mothich. Wawa makni an daktari Teindege Momboshi kuom wach Kithure Kindiki enya wacho ni mokuongo Kithure Kindiki poch kod pak kuom kawo olemo mar bedo jatend piny Kenya. To kwayona kaka wan joma nohinyore agency kendo ni jatelo mar bunde compensate joma osetho kaachiel gi joma nohinyore gi joma nokwamo hospital. That is my message for you. Ne President Ruto agoero kamano nikech iluoro Raila Amolo Odinga nikech ja ODM mapoko surrender certificate. Kaka president mar piny kata ker mar piny yie mondo mi iparo jende wheelbarrow kaka nogo piny Eldoret pok wago e piny Kisumu en wheelbarrow plus machungwa. Paro jende e weche mag employment maka ok dwari tugo makata kidhi dho nam kucho. Pare ojende ma ywa nam. Pare ojende matimo agribusiness, pare ojende magungwari. Mane wachna gi president. Mogik awacho niya en poch kod pak kendo nikech since promulgation of the Constitution of 2010 mane Kibaki otimo kapok oritaya, wembe mong'ado jotelo mamalo otiyo e yo makare kendo poch kod pach ne Senate kaachiel gi National Assembly. Poch kod pak kendo ne Martha Koome ma en jatend Supreme Court oluwo chik Kindiki maonge gimorem. Koro apuoyo kendo court, apuoyo Senate, apuoyo National Assembly, apuoyo nyaka public participation. Erokamano ahinya machiegni. Iluonga ni Vincent Afafa jatimo ohala Kisumu ka. Mokwongo da or mos makende ne Rigathi Gachagua kumoro amora ma entie. Ni mar late tok chwe remo to kata kamano ero amor ni mar kawuono wan gi deputy president official kendo tingo muma kowacho no bro tiyo ne jopiny gi ratiro makende. Mano jasiasa moro amora wacho ga. Koro wadawe oti gi higni modongi nyaka 2027 to gima da kwae ni kiko tem no dwa tengo ni ule jamaa tutamtengea hawezi ingia mahali. Wachira ilo werego kabisa. Koti kaka deputy president tije moti kikolure kikodonje siasa kaka Gachagua nyocha go siasa oko to nego ti. Ne Ruto wamor gi step mikao no olemo podok ne jo central to tich koro dongnu koro imbi we siasa manyochi keto mang'eny mara ni ine wi gari inoko ti Kenya ka kendo wan obro mi support kendo wamor gi telo. Koro 2027 warito yiero. Kitiyo maber to waduoki. Ko kitiyo maber wheelbarrow nicha nyaka ti. Erokamano ahinya machiegni. Wacha tukusikie. Jina ni Gideon. So mi kulingana na hiyo issue mi naona Kenya wamefanya ni mbaya sana. Wangepatia Gachagua chance yake amalize term tuone vile itakuwa huko mbele kuliko kumimpeach mapema hivi. Na kama alimpichiwa na wote sinikumaanisha wote ni wabaya, so ni wote wangeenda tuko na serikali mpya, but kumimpeach na kuweka mwingine hiyo sio ni very unconstitutional, si kitu mzuri imefanywa. Kama naenya machiegni. Yes, mimi naitwa Luonga ni Linet Jumomolo. An kaka na chungi Gachagua. Gima wacho ni jogo otimo marach nikech kose gikaw Kindiki gi Gachagua gin gimoro achiel. Onge gima Kindiki sani dhi timonwa mano tamo Gachagua timo. To adiera ng'ato kanosekwa ng'uono nokwayo nikech nokoso fine. Nokoso nikech nogolo siri mar sirikal. Nokoso. What about Kindiki? Kindiki ni dhi tiyo.
to Kindiki ni makoro dhi tiyo maber molo Gachagua nikech ndalo mane gikendre ji ariyo. Koro sani to koro Gachagua rach. Ruto wek pimo wiwa. Anyiso Ruto, owek pimo wiwa. Sani koseyiero Gachagua moting'o muma kamano, obed gi Gachagua straight. Obed gi Kindiki maber. Alafu kichak kelo nwa gik moko magisiko gikelo sakasa mara sha, dakika matin mara ng'anyo mar vijende, dakika matin mara ni inego ji kware, ong'i gigo mondo gigo bed maber mar mondo Kenya bed maber nikech sani wan matek seriously. Onge kaka wanyalo bedo gi kwe nikech nyaka jo university giri bende shida. Wadhi bedo gi shida sani very soon nikech jo vijende sani duoge gweng'. Wadwa bedo maber ni sani onge wuotho gotieno. Kochopo by saa achiel onego bed ni vijende te onge, apiko be onge. Koro Mr. President, wek tugo kodwa, wan kodi, na wembe ni ile. Mr. Kindiki, hata wewe pia utanyolewa. Okay, all right. An Philip Uma, gima daher nyuso Deputy President marwa, Mr. Kindiki. Ng'enwa gimiluongo ni insecurity. Kadiponi gino nyuni doket mare kabisa, kino nyuro intiere ye kanyo saidi. Ng'enwa kwa sana kaka Kisumu kuma wantiere sani ni, wan kod insecurity marach saidi. Inego dhano tho okinyi kudu dhiambu, okinyi madhi tich nyaka yud ka ng'ato negi. Please temnwa ng'inwa gima chalo kamano e Kisumu kaendi, kata Kenya mangima. Mano kini madanga wachi. Okay, chamo ni muma Mr. Kindiki bedo jalup jatend piny. Gimoso timore Kenya ka wang'eyo to betem bedo maber. Kikitem bedo ng'at mabeyo otengu ji ni mlima mara jokanye temiri jo Kenya kanyakla chiel kaka rais osechako temo osechako nyiso kido maber mari jo Kenya kanyakla chiel. Yes. Thank you. Pero kamena inya Cleophas mago e paro mopogore mabende jopiny ma Kisumu golo kotenore kod chamo muma mar Kindiki ka jalup jatend piny Kenya mar adek mabende notimore nyirine machuok kende to ne romo saa 5 mar onyango. Gi thuolo ni endi pod wanyonore kaendi ka ang'o chopo weche seche mag migago ang' nwaduok kendo gi paro mamoko mondo wawinyane ni to jopiny ma Kisumu e gwenge kata kuonde mamoko to wach ang'o kata giwinjo nade kotenore kod wach mabende sani oyatimore pacho kaendi kendo sama Kenya ondiko historia kabang' thicho oko jalup jatend piny